mantie jara malolo TV maindi en chenro mar kuku mar wach mikelo ne kine ka kinde kod anje Fulumbaka uri tima kawuono wadhi nyime kod rango weche go mag siasa madhi nyime kod kocha karwa kod yiero manyien mano ero mar ker e kind migosi Kenyatta kod migosi Odinga chielo ka chielo wadwa rango ni to gin dwaro mage manasa ni godo kadipo ne magi eki okotim kod IEBC ka ogidhi yiero ka giwacho to maindi nyiso na marwa kistudio. Ero kamano Jeff kuom ka studio kaka wuono mondo wachak wach weche machando chuny oganda luo. Yes. Wach ni oganda nyingi. Ang'ene samoro ginyalo paro to. Ang'eni ti gibudho na TV uka. Yes. Lakini ang'eni kuonde moko ka gigilo to be gijanenaga. An japuonjo doyo wede. Yes. An would Kasipul e county mar Homa Bay. An ng'ama iluongo ni political analyst gi dongere. To gidoluo iluongo ni ng'ama fuono weche mag siasa. Mafuono weche mag siasa. Ero kani nyamarimu arwaki studio kena gonero kawano kuonka uthulu mari chiel kachiel mar biro mondo memotuage kod oganda wa. Mwalimu nwaneno ka kwith mar NASA. Jorbura duto motelo kod kwith mar NASA makmana chiel ariyo moko. Emano dhi od bura ka ker ne yao od bura. Ma indi nyiso na. Ing'eyo ni kitero ng'ato wuoth. To tiende ni yie gi wuodhe no. To kadagi wuodhi kigola sani ni mondo ateri nyombo tang'e ni nyuomo nyar dalau ka teri nyombo to tena yie gi wach jo NASA ne okoyie gi wach mar Uhuru Kenyatta dhi yawo 12th parliament nikech Uhuru Kenyatta en president mar 11th parliament koro samo dhi yawo 12th parliament otemo wimo wangwa ni en president mar 12th parliament. To mar ariyo ka president dhi yawo parliament. Wach maduong' modhi nyiso parliament en ni weche modwa timo e higni 5 mabiro. To pok wamiye okumba mar bedo president mar Kenya mondo orit Kenya mar higni 5 mabiro. Mare no nego beno serumo to nikech mibadhi mogwenyore ochako sudne matin nyaka tarik 17 dwe manyien. Omiyo NASA notimo kare mondo kik tere wuoth manodhiyeno. Wuodhno dhi adhiya kend gi jodala gi moyie gi timbenego. Manyiso ni wacho ni ka dipo ni jobura mag NASA de odhi to mano de giyie ni en ker moseyiero mondo bede gisire lwedo ni en ker mowinjore mar 12th parliament. 12th parliament ker mare pod wabiro yiero tarik 17 e dwe mabiro. Emomiyo ne ok wanyal wuoth tere wuodhni nikech mano wadhi sire lwedo. Wadhi chalo jomoyie gi timneno. To weche mano wacho kane rango achiel kachiel ang'eyo ni agenda mare ne oketo nikech en bende ong'eyo maler ni pod nitiere yiero nyime kaidi mwadhi tarik 17. Kata kamano ne otemo goyo kamano ne jo Kenya ka wacho ni yiero ne oganda odhi kod kwe kendo gima ne omore maduong' ni oyier joma mine mang'eny e od bura masani. Iparo nade? Mokwongo Uhuru nego be ni nyisi adier. Nitie joma obet kamung'e. Kata koro NASA koni nitie ji mang'eny mamung'e. Nyaka nyisi adieri maratiro mochung' ter. Mokwongo jood bura mosungore gono. Jood bura momiyo pak gi puoch no yiergo. Jogo gin joma ne ok oyier. Kura manogo Kenya ka tarik 8 dwe mar 8 ne ok ochopo e saba ka. Ji mang'eny mane od bura no mane ikwano noloyo gi kura mag mibadhi. MPs gi MCS mang'eny nitie moyier e yor ratiro. To sana senators gi governors to gi president gina weche mag mibadhi manoselos pach gi chon weche manolos chon kapok wadhi yiero mwaseng'e ni kama ng'ama kama ere kaka inyalo wacho wach Kisii county gi Nyamira ni ODM onge kata gi MP achiel to kura to gigone president Raila Amolo Odinga mang'eny molo moko gi gichano sepangi nikech Jubilee kane campaign to giwacho ni gidwa kawo Kisii gigole lwet NASA gidwa kawo Western gigole lwet NASA koro sama ne giiko kuo mane gidhi kwalo nego president ne giiko kuo magidhi kwalo nego joge gi mane e gwenge gi bende emomiyo kik Uhuru bed ni sungore ni en gi majority e parliament to sani be wang'eyo ni cases moseteri court mag petition osechopo 169.
ma MPs kende kwa make modhi e koti kata nus gi kende koduogo ne NASA to majority gi chawa sanyone tiedwa. Te paro nade karo kor buche mantiere nyimdo nikech kata kwarango gwenge mag Nyanza waneno ka chalni gwenge waduto manero Kisumu, Homa Bay, Siaya kaachiel kod Migori oter buche e doho to moloyo mag gavana. Iparo ni maendi nyiso nade kaga wacho ni yiero ne ok otim maber ne nitiere mibadhi koni kod kocha o yiero ne ochan chon ni mondo ng'ane ka ng'ane. Iparo ni mano nyiso wa ing'e ni gimomiyo jachir mar dhi e court en ni court nodwoko Uhuru gi Raila e debe. To nitie jomoko mamane magineno kuri kare an be wadhi e court. Achuogra moko tie modhi adhi e court nikech oneno mano ta dieri makende evidence magin go madhi nyiso ni ne omagi magidok ni court onge nikech ing'e nyaka wang'e paro ni kura mane bedo transmitted through the system mane biro ka IEBC ka sana ne mar president to mag governors mathoth ne okwan mod obedo declared e county kuchocho kata ka okodonja system omiyo mano be nyaka wang'i koro ng'at maluothni aluotha ni noyo omaya embe odhi e court ni mondo odhi oduok mare debe kodwok mar Uhuru gi Raila mano be nyaka tang' gi ketho saa gi mwandu. Wacho ni jok motero buche machalo gavana samogo gi samoro gionge neno gitero nikech koro geno moro dwa bede nyim e doho ka Ndindi Maraga ne odwoko Uhuru kod Raila. Governors mokwal mag gi wang'eyo inyalo neno gi anena gi percentage mag yudo. Kibiro county ma Nairobi iyudo ni gima notimore ni sama wabet mwawuoyo kane onge form 37A kata B mosedonjo system mag governors ka gin 37 mag president 34 34A kata B onge mosedonjo system kata achiel. Tiende ni Sonko nobedo declared the winner gi yor mibadhi mane forms gi nokobedo considered. Nitie constituencies like Kasarani ma form 37B mare pokone. Returning officer agent mar ODM makanyo wacho ni kane gise sign forms to jogo ringo lalgo nyaka returning officer lal mapoko ne nyaka sani gimondo ke form no koro ji okong'eyo omiyo magi cases ma maber gi court to jomoko mane dhi e court ni nodwok mar Raila go Uhuru abe wathi magoro joma ketho saa gi mwandu nyalo wacho nang'o nyim wach mar doho niri nikech pok ne bedo kodi mondo mi wuo achiel kachiel. Iparo nade wach niro ka doho ma Supreme ne odwoko Odinga kod Kenyatta e debe? Mokwongo doho tiyo ga gi chik to kendo ging'ado bura kuom wach manade motere e nyimgi. Jonasa notero e nyimgi wach mar yiero notime yor mibadhi. Ne okotim yiero e yo maber moriere miwachogo ni ng'ani oloyo. Mae manoter. Ting'e ni sama ne Raila nolando nodhi e doho. Jo wakili adek ma jo Jubilee paro ne bith mogik nore program moro e TV mathurwa ka. Miriambo ga paro ni buoi mar luongo ni Jeff Koinange. Ne gidhi kelo agenda moro ni mondo court odhi ong'i ni to kura 1.4 mane Uhuru yombo go Raila gi. Ere kama no okwal gi. Ne gidwa golo pach doho kod pach NASA e wach mar yiero notime yo marach to gidwoke yo mar kwanuru kura. Kata ka wuono kichiko iti winjo ka President Uhuru Kenyatta siko manani no nego dwok ni wadwa kwan kura no nego dwok wadwa kwan kura. Yiero ni noko kethi e saa kwenu. Yiero ni no kethi e system e server ka. Tiene ni server no setingo dwoko chuth kata ka poko go kura. To ma odwa no gole pachwa odwa no dwoko ni dhu kwanuru kura. To wang'eyo ni kura kanitie mag mibadhi e igi. Kura nitie nyaka kiwuotho Eastlands ka nitie kura mowita wite kor pap. Koro kido kwero to moko nitie mowiti. Ang'o midok kwano? Kura ma Kenya ka nja IEBC emerito to gi police. Police hotel ne gi Uhuru Kenyatta. IEBC bende nosefomo partner mare en Jubilee magitiyogo. Omiyo ng'ama nyiso wana dogo kwan kura na ng'ano tugo kodwa. To bende ang'eyo ni kura ko kata ko kwan gi pod wadhi yombo Uhuru. Pod wadhi yombe. Omiyo owe bagowa gimwariere tir dhi yawnwa sava cha. Mondo jo Kenya ne mibadhi mane iye. Nikech sava no evidence manotere nyim Supreme Court manomiyo gol bura. Wacho ni duoko mane iye go opogore gi ombulu mane jo Kenya goyo. Mano namba 1. Mar ariyo sava no iwacho ni duoko moro amora manoore iye kanyo ne gidhi girucho kendo oko. Noor duoko karibu 10,000.
nodhi oruchi emomiyo ineno kiwacho kacha cha ni ng'ato notiyo gi password mar Chebukati di 9,900 ni rucho duoko mora mora manosea koni modonjo nikech kanowegi gidonjo kamano gima ne dhi timore en ni ne gidhi chacho number of registered voters to gi jomogo kura. King'iyo mano mana ang'iyo ahinya en mar kaunti ma Nairobi. Ma kaunti ma Nairobi nitiere polling centers 200 ma ok exist. E isaka kacha gintiere gin polling centers to kimanyo gi ground ka to gionge. Gin gik mothedhi. Emomiyo server ne nyaka yaw. Server ne nyaka yaw. To bende no winja Jubilee moro maduong' kawacho ni kar yaw server to wadogura doge yiero. Nikech kuoma nokwale ye kanyo nyaka tir jomoko jela kawuono kata ndalo mabiro. Ero kama nyama limo to wadhi ywe matin kaito kweduogo kanyo ne kama endi wach ma dibeni notimore Nairobi. Governor manchon ma Nairobi Dr. Evans ne oyie ni okodhi nyimdo wacho ni yiero osegolo duoko kare ma endi nyiso nade. Aparo ni ji mang'eny ahinya Kenya ka bi ok ong'eyo Dr. Kidero maber. Ng'acha onge kaka timo gige e buo pi. Kidero e gavana achiel man gi cases adek e nyim doho madwa golo Sonko kama obedeno. Gi yore mopogore. Nikech mokwongo gima jo Kenya be ok ong'eyo ni Sonko okoromo bedo gavana nikech chapter 6 ok oyiene ng'ama nosetwe mobende jela higa achiel moponde jela mondo obed gavana. Mano case mani court. Mano dong case manyalo konyo gavana Kidero. En be ong'e mano. Nitie case machielo ma jago ombulu moro bote. Yes. Nitie case machielo ma en owacha ni ombulu ema nogo marach Kenya kanya kadoge. So gin cases karibu adek. Ma is in favor. Ji ne dwa winjo ni jowacho ni an gavana Kidero maya adhi e court. Ebe en gi rieko ne moko motiyo go mamiyo temperature ok dhi malainya. Kamano. Aya mwalimu bro kawo yo matena kaya tuwedo go bro dhi nyime kod twak machalo kama. Madolo TV wacha kod wege thuolo mar ariyo ma indi en chiro mar kuku mar wach kod an Jeff Lumbaka. Achiel ka chiel antire kod jalony weche mag siasa mabende sanire waranga achiel ka chiel weche madhi nyime pacho ka indi mag siasa kwa ikore ne yiero mar tarik 17 chakar ki studio. Ero kamano Jeff. Mwalimu kaka achiel kuom jo tenego eko mag NASA kala jok mabende siro NASA motegno nyisa ne sanire nitiere dwaro mosegolo kone kod kocha mondo mi IEBC otim kendo wacho maler ni kadipone lokruok iki ok otim to ok udhi yiero ma indi nyiso iwinjo onge tiende dhi yiero ming'eyo ni ok dhi wuok e yor ratiro. Kadine IEBC gi Jubilee ma wayawo sabacha mondo joganda jo Kenya one yor alanga ratiro ka chieng' rieny kuo manotimore e gino taber wanyalo consider ni wanyalo dok gi joge yiero. To ka joma nokwalowa ka ema pod nitie tools mane gitiyo gi kwalo wago ka ema pod nitie tinyisi ni doga doge yiero ok wadok matimo gimo kaka notimore cha. Don Kisungu wacho ga ni you cannot do same thing same way and expect different results. Ok wanyal dhi timo yiero kaka ne watime cha to waketo geno ni duoko dhi wuok mopogore. Wacho ni ka ni ombulu mana ja Kenya ogoyo tarik 8 cha opogore gi duoko manonyiswa we no kwal no medi oyo ombulu manogocha en ogoye to orumo kama nogoye no mane nyiso wagi opogore makana noer mane nyiso wagi tarik 6 kata 7 kapok yiero chopo to pod ni nyiso wagi ne gine yagulu cha chuth gin ne gi akuri gin nyiso wagi gika no thedhi kaka no thedhi nitiere number of registered voters nitiere registered voters in Kenya koro ne ging'eyo constituency ka constituency polling center ka polling center polling station ka polling station ingine nitie ji namba kama to giseng'ado rieko namba makama wadhi miyo Uhuru makama wamiyo Raila mamiyo Uhuru mawere to podorem ka podorem to wachak create constituencies moko ma ok exist magi wabro miyo ji kama. Koro nitie constituencies maonge ma ok exist mag mibadhi moketi polling stations. Koro polling stations gi
inyalo mana neno gi Isaba kacha magiti oko katu gionge kata kiwuotho Kasarani constituency te ok be yudogi to Isaba kacha to gintie kendo ure moyombe gigi omiyo gini nyaka gole alanga mondo ji one mondo wach mar system mano kwalwa go ni golo ko kelo system manyien to Ruto jalup ker osebedo kaka wacho ni ka diponi utamo rudhi yiero to gin gibro mana dhi nyime kod chenro gi duto mondo mi gisidh migosi Kenya tamo mondo mi ocham kaka jatend piny owe buogowa mano jakuo marangenge ni kata juke gi deri to kibet marach pod chuoyi magi tong deri pod odhi kadhiya kuo marangenge no giaye wadwaro ni mondo gibed gentlemen ka ng'ato oseyier mochopo deputy president nyaka koro wach weche moriere mag ratiro nyaka wach weche mamiyo jo Kenya geno to kech kama neno gieni Jeff ka dipo ni jogi ok wakedo go mwawegi ni koro gin tich kwalo kura gibiro luongo referendum magolo chik mar 2 terms for president to gikelo ni president nyalo bedo ndalo gi te kae to gidhi gikwalo referendum kaka ne gikwalo wani omiyo wach mar kwalo kura ni en gima nyaka wagore go makata ka rembwa donge wate nikech jogi biro dhi mbele ka to gikoni jo Kenya neno kwa tiyo maber koro wadwa tero ne referendum mondo wapenjgi ni ber ka waketo ni president tieko 2 terms koso odhi adhiam nyaka chieng' moro jiwe yiere to gidhi gi referendum ni odhi adhiam nyaka chieng' moro jiwe yiere kato kuri bedo gi president for life makutiko to wene wuode be dhigi rigging system omiyo rigging system ni nyaka wadil go sani mwatiek wachne ni e Kenya ka onge ng'ama biro chako kwalowa e yor ojinga mano kwalwa bado to ikruok mane ma un godo kaka jonasa mabele kuro mimtari kod IDC matari ka par kod abiriyo wan kaka jonasa silaha ma wan go kende en namba wa gi duondwa gi dhowa mae mwaburo kedo gi jogi nyaka chieng' sano to kata obedo kamano oganda wa magonywa ga kura to wawuoyo kendo wanyiso gi ni ng'ato ka ng'ato owuogo dhi oko kura nikech wane makuch wang'eny ng'ama kuche tin ok nyal kwal yo mano kwalwa go nyiso ni wane makuch wang'eny omiyo kik ng'ato bed gi luoro bende kik ng'ato bed gi luoro nitie jotelo moko manoriwore koda to jogo wa gin kuch achiel ge magiyago ogendni manogenowa kuom sera magwa pod ogenowa joma nogenowa nigi keto geno nigi biro yudo ber ka Raila obedo president pod oketo geno kik ng'ato luor ni ng'ato achiel kata ariyo kata adek moro owuok e NASA no dhi kocha mago jomodhi mondo dhi ojasne gi igi kaka ijaso gari petrol to duogi manyiso ni jok mawuok machalo ka Peter Munya kod Isaac Ruto iwacho mana ni mago mana kura achiel Peter Munya onge kura modhi mayewa modongo Peter Munya kata sama ncha en mancho wacho no support Uhuru cha ne wayudo kura chiegni 400,000 korgi kono kura go pod wabiro yudo nikech product mana support Uhuru kama jo support echo Isaac Ruto no ne gima nyaka wayiere oja campaign mabith kabisa to gimomiyo nyaka nodogi Ruto machielo ja noketo ne pressure kabisa kidan gadieri no ochod gima chwe malongo mondo dogi to kata obedo kamano nitiere joma ok odhi wuoyo go mo convince koro we uru gocho ne Raila nikech kora mago joma dhi bedo matin kabisa omiyo waikre to bende uru wayombo kata bomet onge kata bomet nitie nikech kura mwadhi yombo go uru ni karibu bilion 3 bomet kura mwanya yude mang'eny mugike ne 100,000 kata nitie kata onge omiyo pod wabed jochir kik wabed gi luoro gini wadhi loyo kuo kende mwalurni Mkoda diri duto ne ikruok ma unuodo dhi miyo uyudo loch kochopo tarik 10 kod 7 maberi machen sani koro ikruok ochalo extra time en uniform mugocho gocha ema pod ugocho go jotugo ma tugo ka ema pod nitie en mana ni koro medsa mondo ng'iyane to ng'ama loyo en extra time omiyo onge ikruok moro ahinya malich en mana nyaka wapar ne jowa ni ng'ato gi ng'ato uwuok dhi oko kura to kendo sani ba aneno kwe moro nitie ka ma jomoko mano owuok e taonde odhi dala ka biro go kura e taonde ka omiyo kuchwa pod dhi medore wang' ni oganda ok dhi ringo ne gidhi dala onge ng'ama go ng'ato onge wan kaka oganda waseyiere ni loch wakawo gi kura ok wabi kawe gi kidi ok wabi kawe gi bunde wakawe gi kura ne mwago to wadoge miechwa to waling warit kweno
Te wacho nade kuom oganda ma samoro chunyi gi nyalo bet ni ol kod weche makura gibro wacho ni moko wacho ni gini kata igoyo to pod ibiro mana miyi duoko moro ni mane othedhi kata igoyo to pod duoko ok biwuok maber. Samoro ng'ato nogo kura kowuok Mombasa gocho Nairobi, ng'ato wuok Nairobi odhi gocho dala Ugenya. Mano wachgi mane chunygi. To wan kaka josiasa matene wanyisogi ni wang' ni wamako jogi kama owinji mako gigo. Ne wawegi giringaringa gikwalo kura to ok wang'eyo. Ing'e ni kura ne okwongo kwale kama iluongo ni by election ma Kericho. Mane ni KANU loyo kata joka dhi lo KANU maonge saa asaya ma KANU okawego. Kare ne giseyudo formula ni. Ne girito waga e debe maduong'. Omiyo sani wajukogi. Ni winjo ka chieng' mane lando kaka wajukogi. Statement mane Raila Odinga okwongo wacho ni wajukogi. Koro wasejuko kaka gikwalo. Ka gikwalo ni modwa ruchirego mabed maonge kato koro Kenya doke waji. Masani un gadieri duto ni un gi what it takes mondo mi udin kuono ero. Kuono wadhi dino nikech isewinjo kacho ni ok wanyal dhi e debe gi system mano okwalwago cha. Gi joma no okwalwago cha. Mano wasedagi. Onge ombulu midhi go ma ok oriegi. To kadi poni okel system machielo ma bende ok ung'eyo. Onge system ibiro kel ma ok wang'eyo nikech computer systems to chalre. Wabiro nono sama chon to be kwal. To kendo wabiro dwaro gima nyaka wa insist ni kokel kura kacho dhi nyime gi gi kura 20 to nyaka nyisa ni kura 20 gi o polling station mane. Kokel kura kacha 30 kura 30 gi o constituency tallying center mane. Wach moro ni gigo medra kuma gi aye to kunyiso cha nyaka watamre. Nikech katiba wacho ni election must be verifiable, must be transparent. To gima okikia kumoaye mano gima opaque. Mano gima you cannot verify no akure. Mkoro wana nyaka nyiso ni kaya 20 to uwuok kanye. 20 ni uwuok kanye, indikonwa kuch ng'ane en kamacha. Taraka nitie donjo gi kura na kama. Bomet donjo gi kura kama. Siaya donjo gi kura makama. To wach moro ni namba sema medore kuma gi to kunyiswa kati nyiswa no low mano kiyiero. Wach ni mogik molemo ne oganda. Ne oganda man luok kamora mora ma untie, adwa ni uket chir. Adwa ni uket geno. Adwa ni uwuoth gi chir kamora mora muwuothe kung'eyo ni wan kaka oganda ma support NASA. Wan ema koch wang'eny. Kik waket luoro. Luoro ema miyo jomoko kapok tugo chakore. Omiyo ng'ato gi ng'ato ng'e kama ID ni nitie. Kata ka kuro lal ID mi ng'e kama nitie. Tidhigo kura tidok dali rito duoko. Duoko no wane mwaburo rite gi malo ka. Unu rit mana go kura kende. To wach malige kore ma wiye bende ne wil godo ni oganda moko uso ID cards margi. Molo e gwenge mag Western Kenya. Awinjo ni jomoko ng'iewo ID. To kaka waseng'eyo ni ging'iepo no, to un bende useng'eyo ni ging'iepo. Kamu winje ni ng'iewe ID to ting runge ulaw ng'ano kabisa makotony. To rungo to tiende. Ero kabana nyamwalimu agoni. Ero kabana kuom ka uthulo mari mar chopo achiel kachiel e studio kaendi. Gima duong' moloyo ni mondo mi oganda oikre kod kwe ka gidhi e yiero mar tarik 17. Ng'ami gochone mano ine ming'eyo ini wuon. ID mari bende ibed godo achiel kachiel. Kawuok kelo lweti mwalimu agoni ero kabana. Nyako chakwarar kendo.